Wono wami mose chokki mag siasa mondo min bende iwinje mago ma onyongo chunyi he jomane kage kelo gi Walter Nyambaga. Bas, jopuonjre ni kod wach. Kawuono ni un kure. Kawuono wawuok oko. Nang'o ya iwuod Siaya? Kawuono wawuok oko. Mondo wadhi me nyana gi sirkand ni. Sirkal otimo ang'o? Otamre miyo wa help. Kuom sani pesa wa. Nyithindo Nairobi ka they can original chiemo. He. Nuane wuoyi matin. Original chiemo. Nyithindo Nairobi ka original meto. Ituone nyithindo ok nyal muonyo. Original chiemo. Original meto. Aradhi nyime. Ok nyal somo. To ka ok omiu to ang'o matimore? Ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Adier. Kawuono wadhi chiemo na Rosary Towers. Aya, sawa kare. Siaya nitiere kod wach. Gima dakwa sirikal ma county mar Siaya. Mayo wane lojo bodaboda. Ging'i jo bodaboda gi wang' maber. Obed nade. Kik giwach ni seche ma koro gidwaro kura kata gidwaro telo mamalo. Eka koro gimanyo bodaboda kuma nitie. To in be ja bodaboda? Sani wan kaka wan jo bodaboda wachung' gangari. Okay. Koro uchung' nade? Wan kaka wan jo bodaboda wachung' gangari. Ang'o? Wachung' gangari. Mayo. Koro uneno nang'o? Wabende wanyalo chungo kata ng'atwa mondo bi okaw kom. Nengi ber ni seche ma gidwaro to gimanyowa piknigo pepe ndara ni mane kamorogi. Yae, ikoni apiknigo goyo nang'o? Piknigo pepe ndara ni mane kamorogi. Terane mos. Yae maro. Ibiro ketho ogunja. Piknigo pepe ndara ni mane kamorogi. We alosane kod jatend Komalensi moro ka. Madhe, ini nyingi ng'a? Asante, kwa majina yake naita retired MCA Mary Maria. Mary ng'a? Mary Maria. Okay, Mary. Olwache ita. Mimi nalima Chiring'anyi na shamba ngine kwa Sanda Kwanja. Nang'o? Mimi nalima Chiring'anyi na shamba ngine kwa Sanda Kwanja. Oh. Ini japur ma Cherengani. Nataka niseme tu jambo moja kwa serikali. Okay. Los kod serikal. Tumefurahi tumechukuru. Wololo. Tumefurahi tumechukuru. Ume ang'oa. Tumefurahi tumechukuru. Mambo ya mwaka hii si kama mwaka jana. Oh. Mwaka hizi. Okay, yakwanyi koro. Kendo awinji matut. Mambo ya mwaka hii si kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa inakuja hata saa 12 na kojelea hakuna napata siku hiyo. Lakini leo mbolea na kojelea mkulima si mkulima na kojelea mbolea. Yawa. Adwa jony. Iwacho ni una ngojelea. Mbolea na kojelea mkulima si mkulima na kojelea mbolea. Oi. Yawa ginitama joka ma. Awinjo ni japur rito mbolea. Kose wacho nang'o? Mbolea na kojelea mkulima si mkulima na kojelea mbolea. Bas. Itieko wach. Ndio tubebe mapema hata hakuna laini. Ikilipa leo na sachukua jioni. Pengine kama mtu mwingi kecho the following day amko with it. Wan Omabei opugnya songo. Biane kamerwa. Ingine nange gijano kanja hai. Sani in ang'o? Kakele lufadet tamiyo utent amiyo ukombe 100 amiyo uros magmodo majogo podote. Koro kwa luongi ni alufadek tin. Alufadek donge tin yawa. Okay, alufadek giliel. Fatu Bensouda. Koso wachak kwano. Koke pirangwen. Wawude weni pirangwen kende. Omabei county padeng. Go 40 foge times alufadek. Mano pesa di? 120,000 per day. I go early times 30 days. Mano pesa di? 1.2 million danya. Eli gani kende? Donge inyalo. Nikech inie kiongo. 1.2 million danya. Eli gani kende? Go 1.2 million times 5 years manu manre. Mano pesa di? Aworo. Kare wawei. Mago emasako it kod Walter Nyambaga.